Migawo mochung'ne koro futo mar kor lwasi e pachoka oyango ni koth masani chwe gwenge moko ma pachoka biro dok chien kochakre chieng' tich ang'wen jumani. Gwenge ma pod koth goyo gin kaka masawa mar piny Kenya, gwenge maluoro nam Lolwe, gwenge ma Imbo, gwenge mag Hoho mar Okak kaachiel gi gwenge ma milambo ma ugwe. Laktar David Gikungu, ma en jata tije migawono, oyango ni kata obedo ni masirni mathoth osekel gi koth ma pod medo chwe, chak higani ne gikoro ne jopiny ni koth biro bedoe. All episodes were actually anticipated. If you look at the forecast that we gave at the beginning of the month, or if you like, at the end of December, when we normally issue the monthly forecast, and the other forecasts, like what we gave on Friday last week, we had anticipated or forecasted that rainfall. It's affecting mainly some parts of western Kenya, Nairobi, and a lot of parts of Kajiado County.